Ing'e ni king'iyo kaka koro gima obedo biro bedo Kenya Kwanza. Ne gichako wuotho chon kabisa. Ing'e ni jatend osewuotho ka higni 9 ko o campaign. Kane ji oling' aling'a. And nochalo ka gima oringo gi piny odhigo. Koro aeto kamoro ka koro bende Jakombo ochako wuotho. And ing'e ni wachopo ba wachopo kuma koro kata Martha gini bende wakawo ba koro wan go e ginene e wuoth achiel. Sama gik ma kamano notimre, iyudo ka piny bende olokre. Nikech gin gima oyudo ni ja Kenya manyo ahinya. Gima nawuoye cha, ni ng'ano mabo kawo gima iluongo ni mibadhi ni to ba keye mondo kik obed e Kenya ka. Koro kane ndalo mane Jakom wuotho ne ber kabisa, lakini sama Martha nobiro ni kata kuma koro wawuoye ginene, ang'e ni nuneno kaka chieng' mane oyier Martha ka e KICC. Ji ne nitiere spontaneous road shows ma ji wuok awuoka, joma mine sani koro neno ni gin e iye kanyo. Koro kidhi Central, kuma wuothe Central, kuma anya wacho ni pok naneno ka wakalo clearly warie 50% maber ahinya e kaka Nyeri gi Murang'a. Lakini kuonde mamoko go to Nyasachiel piny ber. Un gi Jogo geno. winjo wach. And kibiro strongholds wa ma traditional go. Kidhi e coast, idhi e Mvurya, ing'e ni ne gine ne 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 nobare kodwa malo kuno ne chano matin kanyo. Lakini kidhi adhiya mondi kichake presidential. Vote no ni intact. Kibiro biduog Western ka. Gine ne wuoga wuoga oko kae. Manya manya jamlembe moro ipenje. Obo ng'isi. Yani piny wach mar Azimio kik wawuond omako Kenya. Yombo ma idhi yombo gine ne Kenya Kwanza mos. E presidential ka japiny ose decide. Onge gimoro kendo ni gine ne. Sani en mana making sure ni dhano owuok oko odhi ogo ombulu. Emomiyo iwinjo ka gine ne wach mar buogo ji. Mondo ji e strongholds kik wuog modhi ogo ombulu kata kelo disruptions moko. Inya paro kata last time kane wapiem gi sirikal. Negi kata kuonde moko gi ne Mombasa kucha negi ginene. Oneg akia ni ospidi gokinyi, akia ni ang'o ma mach omuoch kae, omuoch kae. Mago gik ma koro emineno ka sirikal ogolo machinery ni kuonde mang'eny. Kenya kama mama ginene obedo gauge ni nya bedo hotspot minya buoge ji, gin kanyo tayari. Koro Mago japiny bende owuog awuoga gi nosegolo ma kata confidence. obila bende Yes, kata mana yes. ke Japiny kuondego. owuog go confidence. Nikech wan gima wadwaro en yiero moriere. Kendo kik Kenya Kwanza bed gi wasiwasi ni ja ginene Azimio bopango gi ng'ato kamoro amora wach kwalo ombulu. Nikech an kata an kaka jatend ginene Young Turks onge kuma wa entertain kata wachno. Nikech jatendwa ok entertain wach mar kwalo ombulu. Wach moro ma ni ginene legacy ma Jaramogi okelo kae ni bo kethre ni wan bende nokwalwa ombulu. No. Rather gino obedi. Erokamano ahinya. Aneno ka sa bende mayo wang'. Wabiro chiwonu thuolo mar dakika kila ng'ato mar mondo mi uchiw pachu mogik kaluwore gi thuond wach ma kawuono. Mana kachako kodi Omulo. Thuond wach mana kwatieko yiero bende wachomo. An gima mora ni jaoko owacho maber.